Yuko kanyo nyakwara Ramogi mondo kaluwore kod masira motimore odhiambo ma kawuono kama jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi gi jomahundu moko ma pod ok oyangi. Wadwa ni mondo watudre kod jafwambo marwa Ken Muga mondo onyiswa ni to gin ang'o gini mosefwambo, gin weche mage mosewuok kata minyalo ting' minyis nyikwa Ramogi ni mage mage mae mosefwambo. Ken Muga, ageno ni iwinja. Otieno obedo marabora, ok kaka ne wachano kata kaka ne wang'eyo ni onyalo bet, to kaluwore kod tich mar fwambo ni kama ojukie kogoni firimbi tigo mana bao tan kendo ineno ni nyikwa Ramogi Ajwang' oyudo ler mag gik motimore. Odhiambo ma kawuono wach motuch apoya en ni jomahundu moko onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Iringo michopo e od thieth ma Nairobi. Ang'o ma isefwambo Ken Muga minyalo nyiso nyikwa Ramogi? Erokamano ahinya George Bati. Ok anyal wacho ni nitie ber moro amora nikech en adieri jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were onegi e midhiambo ma kawuono. Mana kaka nisewacho motelo, nek ma kamano notimore kar saa 1:30 mar odhiambo, kendo ripot ma osemiwa kod obila e yo ma wiye oyango ni nonege machiegni kod kar roundabout kata kama nyamburko gwenyore mar machiegni kod kar kano ringre mar City Mortuary. To gisani endi antiere e osiptal ma Nairobi Hospital kae kama ne oringe kode ma bang'e to koro oduogo yangi ne owito ngimane. Chal mar wach gi ka en ni lit kod kuyo to nitie, kata king'iyo jotelo mosechopo kaendi, wantie kod jood bura mochopo ka, jotelo mochopo ka mopogore opogore, josiasa mawuok e gwenge mag Kasipul ochopo kaendi, kendo kwan mar ji mamedo chopo ka mar mondo mi owinje ni to en ang'o hie motimore bende medore kamano kochakore nyaka ne kele ka, nyaka ne ripot ma kamano ne chopi e yamo. Bende wageno mar mondo mi ang' wabed kod jatend jagoro mongirore e migawo mochung' ne chenro mag arita kwe ma bende ripot yango ni owinjore bed ni biro bedo ka loso ka bang' ka osechopo ka. Mano bende achiel kuom jodito mag sirikal ahinya to e weche mag arita ma owinjore bed ni biro chiwo ler makende ni to en ang'o hie madibed ni notimore. Motelo, ripot ma wiye mane osemiwa ne yango ni jogo mane ochiele kod magina en jago moro mane nitiere e wi apiko. Koro matut obila biro lero ni to e ochiele e yo mane, nikech nonro ma watimo ma wiye en ni jago mane chiele kod magina ne nitiere e wi apiko, kendo bang'e to en bende chal ni nochako oringo, kendo ma nonro matut e wi mano bende obila owinjore bed ni biro chiwonwa ler makende. Bende kopogore kod mano, jatend okwach kich ma bende osebedo kotelo ne chenro mag okwach kich e pacho ka, Amin, bende ne osechopo kaendi kendo mar neno ni to ringre mar jatelono chalo nade, to kaachiel kod chako chenro mag nonro motenore kod wach mar nek mare. Ibiro paro ni Ong'ondo Were mosebedo ka nitiere telo, kendo ma ne en thuolo kata tielo mare mar ariyo mar telo e Kasipul kuno, osebedo ka en achiel kuom jodito mag ODM kata jogo mantie kod duol ahinya e ODM e gwenge mag Homa Bay County, kendo ne ing'iye kaka achiel kuom jogo madibed ni samoro ne nyalo biro bedo kod dwaro mar kata telo ne duond bura mar ODM e gwenge mag Homa Bay County. Kata kamano, to koro tho er okawe aucha kokalo kuom tim mar mahundu ma kamano. Gima damed wacho en ni pod ok ong'ere hie ni to jago mane otiyo kod magina kendo mochiele kod magina no ne nitiere kod paro mane. To bed ni gin jomahundu ma gin jomecho kata jokuoge, kata dobed ni gin jomahundu ma samoro dibed ni ne luwe e yore mamoko mopogore kod weche mag kuo. Dibed ni en mahundu motenore kod siasa, dibed ni en mahundu motenore kod ohala, kata dibed ni en mahundu motenore kod yo moro amora. Kata dibed ni en ng'ama osebedo ka luwe, kata osebedo ka luwe e lo ji mamoko. Koro mago to gin gik ma duto mobilo owinjore bed ni koro biro timo nonro bang'e. Gima nitie sani ni en ni oganda jo Kasipul koro en adieri ema kende kendo adieri malit ni giwito jaod bura margi ma osebedo ka otelo ne od bura no endo. Kendo ibiro paro ni Ong'ondo Were ma bende ng'e ahinya kiwinjo gwenge ma kocha ithoro dende ni Sir Charles Ong'ondo Were. En achiel kuom jogo ma bende king'iyo kata mana e chenro ma otenore kod weche mag telo mantie e od bura, nyicha eka oyiere kaka jalup jakom ma manda kod tieko akweda mag ji mantie e kind oganda, gik ma kamago. Koro mago gin moko kuom lal ma koro sani oyudore ne od bura mangima to kaachiel kod bende kar chung' od bura ma Kasipul. Wamedo bedo ka ang' wanayude thuolo mar yudo kata mana pichni moko mondo wamed kelo ni jopiny to en ang'o hie matimore e Nairobi Hospital kaendi. Nikech sani to koro pod chik otwe lwetwa, ok wanyal tang'o matut ahinya e weche madhi nyime kaka luwore kod chik mabende matayo chenro mag fwambo to kod keyo. Koro gima duong' en ni en ayanga ni jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochiel kod magina odhiambo ma kawuono ni. But ka intiere kod penjo, pod antiere ka en mar duoki. Erokamano Nyaken Muga, apani lero duto ma isefwambo e odhiambo ni, kendo aparo ni pod wabiro medo miyi thuolo mondo imed fwambo mamoko kaluwore kod weche manyalo wuok ahinya to kowuok kuom tend arita ma bende biro bedo kod ting' mar timo nonro kendo yango matut ewi monj kata tim mar maundu mokelo tho ma apoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano Nyaken Muga, kendo wamedo kwayi ni hawi maber kapod imedo fwambo ka wageno ni kaka gibiro medo timore weche ma pod biro medo wuok, nonro ma pod ibiro medo wachi ibiro medo kolonwa kotenore kod weche matuch ewi wach mar nek mapoya kod tho maucha mar jatelo kendo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano Ken Muga. Erokamano. Anyakora Mugi, mano ne Ken Muga kamiyo